En kanyero odiochieng' mabende oiki Papa Francis mano kanyero ka wenge duto enitiere Vatican kuma jotend pinje mopogore opogore nochopo bishobe mopogore ka bende koro tok mae to en koro ng'iyo ni to mano kanyero pop manyien dhi bedo ng'awa. Chenro mag yiero pop manyien bende koro chakore ka gisani gidhi e ndalo mag ochiko mag kuyo. Toke kanyero cardinals bende biro donjo kanyo kuma bende gibo bedo ka gilorore mondo gitime yiero mar pop manyien. Gisani kindego eko bo bedo ni en iro marateng' manyiso ni pok giyudo pop manyien kata iro marachar ma bende biro nyiso ni pop manyien oyudore. To koseyudore kanyo obo yiero nyinge, ibo luonge ni ng'a. Sani wantiere kod Papa Francis, nontiere kod Papa John e kinda mamoko. En nying mane ma bende obiro yiero kapo ni oseyiere. Mago eko duto bende biro e juma mabiro mbele kendi kendo obo bedo ka wamenyo ni. Kopogore gi mendi bende juma ni duto osebedo ka wang'iyo kanisa moro marongo mano Mesea St. Joseph Mission ma bende osebedo nyong'ong kaluwore koda mano kanyero kata puonj ma gichiwo. E wach mar nono kanise ni e twak mabowo bobedo godo e chenro mar mine wacho. Gisani magi e weche ma wamiyo pek. Jatend din jokopere piny mangima Pop Francis okowe kar yweyo mare mogik e kanisa ma St. Mary Major e boma ma Rome e piny ma Italy. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Johala machiro Kibuye kaunti ma Kisumu ywago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chiro napoya odiochieng' manyoro. 338,000 emosekawo insurance ni. Mangiso ni dwe mar April ni kende wase register ji madhi 40,000 on SHA. Piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda e okumba mar thieth mar SHA. Elongani Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno ka bende ote magi warwako e lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Jatend din jokopere piny mangima Pop Francis okow e kar yweyo mare mogik e kanisa ma St. Mary Major e boma ma Rome e piny ma Italy. Motelo ne iko mare ringre Pop Francis ne otimne alam e laro ma St. Peter Square boma ma Vatican. Nyasi mane oyuore kod jopiny machalo lowo kachiel gi jotend pinje 54 koting'o nyaka jatend piny Amerika Donald Trump kod kingi maromo 12. Jafwambo marwa Chris Owino nigi ler mathoth. Kochakore kogwen piny Italy ochung' tir kendo yore duto ochomo e piny matin kendo mogwedh mar Vatican e nyasi mar goyo oriti e pop majambola mar jopiny Pop Francis. E laru ma St. Peter Square e boma mogwedh mar Vatican, laru mane oyiki achiel kuom joote mag Yesu Kristo Simon Peter, jopiny, jodolo, jokwayo kod jotelo ne donjo moro ka moro mar keto pop mar 226 Elwet Obongo Nyakalaga. All the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. Misa matakatifu ne ringre Pop Francis e laru ma St. Peter Square okelo nyaka jotelo mag pinje madongo e piny mangima. Kuom jotend pinje 55 kod kingi 12 mane ochopo Vatican ne gin jowasigu 2 ma osebedo ka ok modhore pi kuom dweche buora mokalo, jatend piny Amerika Donald Trump kod jatend piny Ukraine Zelensky e kind jotelo mamoko. Saa 4:50 mar onyango, ringre Pop Francis ne ogoyo oriti mogik ne altar mar Holy Family Basilica ma osebedo ka otaye misa matakatif chakre higa mar 2013 kendo chomo e laru ma St. Peter Square kuom thuolo mogik. Kaka yo mar kowe kod wach Ruoth Nyasaye mosebedo ka oyalo e ngimane duto, kitundu mar Pop Francis ne ogurie muma maler. The life and the repose of your servant Francis Bishop, who has fallen asleep, we give you glory with your eternal Father and your Holy Spirit, who is gracious and the giver of life now and forever. Ogai mar Cardinals duto mag jokopere Giovanni Battista Rey ne otelo ne oganda jokopere bilion 1.4 e piny mangima e keto chuny George Mario Bergoglio e lwet jachwech mare. Kalore gi dwaro mare, kitundu mar Pop Francis
ne olos kod bao achiel kende ataro kod kinde mokalo ma kitundu mar pop osebedo ka iloso kod bao mar Cyprus, chuma mar led kod ok, ranyisi makende mar bolruok mare. Kaka boche mag polo imo ler mar chieng' kod dwe, sulwe mar Pop Francis onimo e kinde ma ringre owuok Vatican goyo oriti ne altar mar Holy Family Basilica kendo chomo St. Mary Major e boma mar Rome e ode manyaka chieng'. Bang' chopo St. Mary Major e boma mar Rome, ringre Pop Francis ne oik machiegni kod kama ne oike Maria Matakatif, min jawar Yesu Kristo, kaluwore kod dwaro mare. Ma en ataro kod chenro mar din jokopere mosebedo ka iko pop mag e alwora mar Holy Family Basilica e boma ma Vatican. Kaluwore gi ote mane ogol kod Vatican, Pop Francis ne dwaro mondo oike ka jakwath ma ok jatelo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Saiket chunye kamokwe komachiele ni johala machiro makibuye kaunti ma Kisumu yuago rochruok mar ohala bang' tend bomano loro chiro na poya odiochieng' mano kanyero manyoro nikech chido mabende nitiere e chiro no. Bana kaka jafwamaro Millicent Adhiambo leronwa, johala koro yuaka. Johala makanyero koro yuaka ni loro chiro no obira poya makata notice malongo ok omigi. Ma echal chiro makibuye, tingni mag ting'o taka ochopo kae, mar golo taka mosechokore e chiro ni, manomiyo olandlord mare apoya odhiambo manyoro. Oko mar chiro ni, e genga paya, jouso manyo kama ginyalo kete mwandugi. Kai chiro wuon, thoth stonde ni nono, ka mwandu moko, to picha mako, ka wegi okoyawo. Jwala kokotelnegi kod jakom mar chiro makibuye, Judith Matengo, kata Nyaramba, seoten bomano, kuom loro chiro no apoya, monge milome kata notice, mani ochiwnegi, montelo ne okang' makamano. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Gimedo ni thuolo mantie e chiche mamoko kaka Uhuru Market mani oland nigi dhiye nyaka gigol chudo korka giyud thuolo mar uso. Ana mondo kia Uhuru kia ng'agi nigo na mondo ng'ato luonga gi chien nyisa ni mgari in ngale fapar mondo mi kata siling abije maonge kata duma holo gobi sani ale fapar na di golo ne kanye gima time ikibuye kaeri be akia nikech an tax asebedo ka chulo to gine mo kisebedo ka gitiyo tijegi. Jolago kwedo ni onge ng'ama osetuo kata ng'ama osewito ngimane matiyo Kibuye kaluwore kod tuo nyaldiema manomiyo lor chiro no bende giyuago lal modhuro magidhi yudo e kinde ni ma olor Kibuye. Awakwayo ni kanitie jachiro mora mowacho ni Kipindu yudo kata mako otang'e nene kanyo osiptal mane jachiro no ni sekta mane ousango wan bende wanene. Sama nyithindo dhi yawo skul tegemeo marwa en ohalwa matindo mwagoyo monego bedni ka county government nigi mpango to nyaka ginyiswa kama wadhi goyo ohala ma wan be wanyalo konyogo familia magwa. Chodhruwa mana chiro iwewa mondwa usi nyithindo yud kaka chiemo, nyithindo yud kaka dhi skul. Gavana oparie wachwa ni ka achiel gi Mr. Balawanga gipar gi monego gitimnwa mondo wayud konyruok. Jokanyo mag komiti mar arita kwe e od bura mamalo mane dhi nyime kod limbe margi alwora ma Nyanza kotenore kod bero sekta mar arita e kinde mane gilimo Kisumu ne gikwedo okang' mane okaw mar loro chiro ma Kibuye maonge notice moramora manomi johala mondo giikre ka koro gidwaro mondo jokanyo duto ochan romo mar nyayo kwe mochwere e chiro no. As leadership, we must listen. It's a market day, and wananchi or the small traders had already prepared to sell their wares today. What happens when you close the market? What happens to their wares? What happens to the losses that they make? Jumbe adek mokalo, jola e chiro ma Kibuye ne obago ng'anyo e wi taka mopong'o chiro no, mane miyo tiyo kanyo bedo matek kama duong' masani gidwaro en dhi nyime kod tijegi maonge songa moramora ahinya to gisani maskunde yawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye.
Kisumu County. Piny owacho ma kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar thieth dhi nyime kod ndiko oganda e okumba thieth mar SHA e kinde ma lipot yango ni mana tamalo 30 mag oganda e kaunti no ma Migori mosendikore e okumbani. Jojuma nigi ler mathoth. Migawo mathieth e kaunti Migori dhi nyime kod ndiko oganda e okumbano mar thieth mar piny owacho ma ong'ere kaka SHA e bwo chenrono moro mapiyo motisi kaka Rapid Response Initiative. Lipot mawuok kuom migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan ji maromo 40,000 osendiki e SHA e bwo chenroni e jumbe 2 mokalo. Kwan jogo mosendikore e SHA e kaunti ma Migori mangima koro chopo 30.1 kaluwore kod lipot mogol kod migawo mathieth. Wayudo ni sofa ji 338,000 emosekawo insurance ni. Mangiso ni dwe mar April ni kende waseregister ji madhi 40,000 on SHA. Apisa mochung' ne chenrogo mag chwalo thieth makare nyaka e kor gwenge ma ong'e kaka primary healthcare e kaunti ma Migori Dr. Eric Omondi wacho ni pod nitie oganda mathoth e kaunti ma Migori ma pod bedo kod pek e yudo thieth nikech gionge kod okumbano mar thieth. Fwenyo ni SHA uptake in Migori County pod ni piny emomiyo ne wan kaka department mar health kokonyore gi partners moko ma wan go wabiro together mondo ji okaw insurance uptake. Wayud sebedo ka waromo kodgi gimigi miluongo ni community dialogues. Kada bed ni kwan ji mosendikore SHA medore e kaunti ma Migori, kwan ji machulo pesa mar okuma mar thieth madwarore e dwe ka dwe koro pod nitie piny nikech midhieche ma opogore opogore. Koro gima watimo ka wadhi e villages to wa advise ji kata seche moko inyalo register ng'ato to onge pesa no sano basto wa advise on the process mako yudo pesa ber kochudo ni Mayo setudi kod koso nyalo mar mokumo oganda machulo minano mar SHA modorore e dwe ka dwe kod midhieche mamoko. Margaret Alabu mane ondikore kod SHA dweche buora mokalo nyaka sani pok ochulo omenda madwarore dwe ka dwe ka oywak ni omenda monego chul koro nitie malo mokalo. Mimi nilikuwa nalipanga 500 kwa NHIF, lakini huku nikapata wameniwekea 650. Sasa nikashangaa mbona imeongezeka, na wengine niliona wanachukua hata na 450 yenye watakuwa wanalipa monthly. Hii yangu ilinitia nini kidogo, ilinitia ugumu kidogo kwa moyo. Wengine wanalipa hapa 300 na mimi yangu hiyo nikaona imepanda. Jalup jakoma kamiti mar thieth e obono ma Migori Clarkson Mwita wach ni piny owacho nego ng'i kaka koro inyalo kony jogo maonge kod nyalo mar chulo okumbano mar thieth. So what we want is the government through the Ministry of Health, the MOH, to come out with a systemic situation which each and every individual is able to get the services from the health care givers regardless of their financial status. E kinde machendo ma ndiko oganda e SHA dhi nyime e kaunti ma Migori, migawo mathieth e kaunti ma Migori wacho ne nitiere oganda mathoth ma onge opande gin mamiyo ndikruok margi ok osebedo mayot. Jok moko onge ID cards wakwayo ni mondo gikaw their ID cards. Basto jok moko be pod onge information, pod wawuotho, pod wamiyo ji information about SHA. George Juma, Ramogi TV, Migori. Sigana mabende osebedo ka rito jumani duto en gweng' ma Abimbo ong'ere ahinya ni kunyo mar mula mabende mosebedo ka siro ngima jodak makanyo. To kata obedo ni tij kunyo mula nigi ber mathoth, jogo matimo tijni romo kod midhiero mathoth. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nolimo gwenge ma Abimbo kendo kelonwa sigana mar jogo manotony kendo yudo thuolo mar 2 mar ngima kaachiel kod kaka tijni oseweyo wede kod chandruok. Odhiambo mar tarik 2 dwe mar 12 higa 2021. Ote nochopo. Ote malit kod kuyo. Kar kunyo mula ma Abimbo nosienyore gi jokuny mula 8 iye. To mana kaka chal mar ngima, 6 kuomgi noresi, kama moko 2 masirano nomuonyo ngimagi.
To moheo higni 3 bang'e, anyuola pod para dhonde mag masirano. Ne Desemba 2021. Gimoro tarik 20 gi wiye kanyo. Jacqueline nowito wuon pargi Tom Okwach e masirano ma Bimbo, chal manoweye kod buok gi pek e chunye. Nowuok kawaida kaka nowuok ga kodhi manyo kaka nomanyo ga pile. Nomondo gokinyi sa 11 odhi tich. Abadong kaya atimo gik manene atimo magot. Gokinyi no koromo sa 5 asemetho koro abano lewni naluoko. To igochona ni Jacqueline in kanye? Ni andala. Bise winjo gimotimre? Tapenje ni kanye? Malo kuma wuon paru tiega? Ni ni buro nyumre, buro muomre gi ji. To wuon paru achiel kuom joma ne tiyo kanyo. Bia ne. Ok nadhi. Nachako lemo. Kana lemo, lemo kadhi. Abeta ka ji ng'eny, ji dhi kabisa. Kona ni wadhi. Awinja ka tinde nagi pek. Kaluwore gi pek mar masirano, ote noringe kor gweng'. Kendo anyuola, jodak kod jokuny mula mamoko nochopo mar konyo reso jowetegi kod chungi familia. Jacqueline lera chiedh nade manokadhe kindego nyaka chieng' manoyud wuon pargi. Godhiambo awuok adhi. Ayudo ka ji ng'eny kabisa. Mashinde osekel. Imanyo kaka itimo mondo golgi. Notamre. Omeny kabisa. Nwadak ga malo. Kuma nwadake malo no, kanye ma watede, temo chieme to maninde. Suna kayowa, maka ng'ato kokelonwa kata chiemo, to ndenda kech. Jibe koro wuoyo gik mang'eny. Mara wanege kiobet nade, yani gik mang'eny. Koro jogi ne pod dhi mbele gi tich menyo. Koro chieng' moro malera nogoya. To yuora moro nyisa ni Jacqueline, bing'e ni waseyudo wuon paru kwenda mago miriambo. To ni sawa, karagochne wada ugere quick mondi amini. To natuo kabisa. Nachukra madhi. Kadhi to yuora moro kanyo omiya simbe ne nie mfuko. Eka amini noyude. Simu ogole ofuko kaka notwe gi jwala kama. Ogol simu to miya. Gi toch ibur piny kucho imenyo ga toch boyudi momiya. Koro chieng'no eka nang'eno yude. Gi pek kod lit manene lenda wang'e. Jacqueline lero kaka wito wuon pargi osemiyo odak ngima matek ahinya te yor yuto, puonjo kod pidho nyithindo. Bang'i ko kanyo jok man owacho ni awabo konyi aonge. Gima timo be onge. Anana kama Goldini mabakioka ema nyaga dhi to imiya taluoko to gionge pesa. Asewinjo matek e yor yuto gi nyithindo. Baba gi ng'eni noketo gi maber. Koro ngima ma gichako dakeno koro ne tek. Chopo kuma samoro jirani samoro nyiewo gimoro. Nyathi koro dwaro gima nyalo timo onge. Nyathi dwaro gima ne giseng'iye. An kuma nyalo golo negi be onge. Tich moro matimo maliche. Aonge go anana kaka anni. Area kate kuma wadakeni ane ma odarach kenda. Kendo ka koth chwe to pi donje ot. Keluoro kocha atwe nyaka gi jwala. Achwe nyaka gi tol. Nyithindo be ni mama. Kawuono to dong' odhi. Odni dhi diyowa kawuono. Koro odani ema kwayo ga ni sirikal mondo manyna kade lok na ot. Nikech an aseparo na adhi dalawa. Awe chandra malich kama. E kinde ma anyuola mar Tom Okwach pod ne manyo watgi, moko kuom jokuny mula malowo nosienyore godo, nokong'eyo ni ngimagi biro chalo nade. Achiel kuom rawerego, Michael Onyango, lero kaka chieng'no nodonjo tich kaka pile, to seche matin ne wuok e bugo, lowo noliwe kendo sienyore. Adonjo tich kar saa 5 okinyi. Ka ne nitie joma nawaro piny mana wel rako. Safety gi noserumo. Koro adonjo saa 5. Wabe wago job nyaka saa 7. Wabe koro saa 7 no
shift orumo wabe koro wawuok. Sigana ni okopogore gi mano mar Victor Otieno ma jahigni 23 manoresi tok ndalo 8. Victor lero kaka chieng'no nomako mana ni ng'ato tich, to kata kamano tich nokodhi kaka nochano. Chieng'no nabiro tich kawaida to ok nanego be nadonjo gi chieng'no e shift no. Noyudo kwan nwan ji adek nwan wan piny to ji ariyo na nigi malo. Koro nwadonjo piny, koro wan mna joma watiyo piny, wan mna wachuo wapaklo to wuok. To awe ni aina kaka kaka walo ma ji walo go mbake e bugo cha. Wawinjo koko moro. To rik matin, dakika matin mwagolo trip mara par, wawinjo ka gino chako matin, chako ndong matin. Then adhe ngiso joma na wan go piny ni bwana bugo to chalo gima otur. To kaka na gin joma welo go, angiso ni kik wawuogi. To ka omo na ng'iyo malo ni to kidachiel odhi ogoya, tadok piny owang'a, tadhi piny. Tangiso joma na wan go ni gima watemo kanyo no tok nyalre, bugo no ok nyal donjre, otur marach. Dakika matin kendo moling thino, wawinjo ko obkungo odi dek. Waneno kama wawuogo malo to nwan gi piny. Wawinjo ka kanyo osaini odinre matin. Ka dakika matin wawinjo ka otur dichiel moumre. Ne rawerego, paro mar anyuola manodong' chien en achiel kuom gigo mane miyo gi jip mar temo wuok. Gino manobedo matek, wirani kata yo mane ginyalo luwo mar pondo nopong' gi pi. Kata kamano, chunygi nokotho. Ana yo akita wajo ni kuom ndhiwo chiko ka, ane mikuongo ika bathot kanyo. Nasa ng'eyo ni an asetho. Anaseng'eyo ni an asetho. Ma ywak, ma wacho gimoro amora manyalo wacho, ma wacho ni kaponi ma en gas mano chane na dhigo, to we adhi. Ng'ina leko ne an maber. An kama ane kawaida kaka an kama oko kama bete maber, ane yot, na leko, mago lek moko mana leko. Then kanyo mwako ruwadhi kanyo mwabete deep. Kwasa bete deep, pi moro ne biro. Oyudwa pi moro ma wuok piny no. Oyudwa kanyo to waringo wawuok wadhi gi malo. Koro wan wadonga ni koro Nyasaye ka nyalo timo gimono nyalo dwache to ne timre. Kane wapango nwa dhi wuok to nwa wuogi. Ndalo kadho, kech kayogi, koyo ng'ich, to piny bende mudho negi. To kata obedo ni chenro mar reso jowetegi nosechakore, Victor wacho ni gin nopar ni gisetho. Onyango to komachielo, lero rem manowinjo manomiyo gombo ong'ad kata tiendeni. Bao nomaka gi ka, ok anyal dok piny, to ok anyal duogo malo. Koro joma nobiro golo achiel kuom bwana ma nitie ka miluongo ni Felo no, en ng'ama ogero bugo to biro, ogero to gibiro mochopo tae ma gichopo nyaka kuma antie. Nikech sama nibiro ywaya kata piny, jogo ne hinya mang'eny, nikech sama omaki gi mati, ng'eni mae to moke kubni piny. Koro ng'eni sama ywat iwinjo rem gi magi. Koro mangiso nyaka bwana mano biro gola ni bwana, awinjo matek. Tafadhali ng'ati enda ni kaa gi ka, mondo iwuog igol kumundo. Ok nwanyal ng'eyo odiochieng' kaka ni en odiochieng' makama. Odiochieng' makama ok nwanyal ng'eyo. Ok nwanyal ng'eyo. Nosekawa ni wan koro, ginamba boro gi to nosetimang'o. Asetho. Koro wawinjo ka jogi wacho ka ni wakungo bagolo joma kwongo ma pod ngimagi, ama pod ngimagi to jonamba borogi ne pod wan koro nosowewa ni dhi golwa bang'e. Koro budha machieng'no tojewa go tho. Tojewa go tho gi odiochieng' mar ariyo. Ma nyaka ne wan gi simo moro nang'iyo go time, simo no nowuok ofuko kana meno gas, simo no dho lwar e pi. Koro kaka nanyalo dhi gole ne onge. Giko noresgi. Victor norango chien kama noae, to luoro kod kihondko nopong' kuome. Chieng' mano wuoke no, kana wuok mang'iyo kama nantie mayudo tinga, katiyo kama nakunyowa kama naber kama nwatiye, kanyo norwenya, mawinjo ka mucha moro biro gima ol sana. To kawe mokawa to timang'o, oterwa hospital. Masira no, pod en rapar ahinya ne Onyango mar ni noweye gi ng'ol. Goli oweya gi ng'ol matienda, siendana nosechango, siendana nohinyre mang'eny kabisa. Nikech nochwere maka lwete ka daktari ne timo dressing, akanya kakae, kitimo dressing,
to lwedo no idonjo kanyo kaka ne gichwere makoro chala guruno madonjo malal mabe no kang'eyo ni ne changi maka dakteche go no kong'e ni kanyo boro chango mabe ne ging'isa ni konyeri kanyo nego ka joma ng'eny mamondo be ni chang Nyasaye poni kodi to koro guma koro dong makoro kendo koro reman go en ma tienda no rama seche moko bende jawinjo ga kora kidi nogoe to nogwarre mathis mok maduong' nogwarre gima oluore mana matis to the moment ma wadhi osiptal watieko ndalo juma achiel madhi jumba ariyo ka dakteche go timang'o ochako ng'iyo gigi ka gin gik machamre ga koro mamoro miyo nokethre malach momiyo kelo chwero mare no jumbe man watieko kato nwae pi chumbi emomiyo tiendano notimore kamano kata tiendani ne en gimoro matis tienda nomoke kubni mana pakt piny an mana kod rel mapiny chuma mamalo kacha miyogocha an mana goyo tang'ado tatweyo kowuok oko koro ndong kubni ariyo kasechwe mar adek ne dhi malo koro ndong ariyo piny ka ariyo mandong gi koro amana dhi ringo tapo ka kia to kaka kia to kidi ong'ado bath tieloni. Tijno osebedo ka konya okonya ka familia na osebedo ko upuonyo nyithiwa wan mon ma jokinda gokinyi dako sechiewo omkawo beshen wana bimbo ka wachiemo gi beshen gi nyundo gi gunia chuo mamiyo wayara gimed miyo wayara mondo watim ang'o wamed chiemo maber. Sigana malit kabisa mano kanyero ma wuoka bimbo kaneno kayawa mopogore opogore kwayo namba iwacho ni kwayo namba mar min od Tom nyaka wakwaya kwaya thuolo kapo ni wadwaro kata kapo ni wanyalo chiwo namba ne koro ne jogo koduto te kapono yie to obokete mano e mbui marwa ne jogo madiher mar konye. Iwacho ni siganda abimbo no lit kabisa mano kanyero Jackie Nyamodi jokunyumula bekadhe matek sirikalo nego konya mano kanyero ote ni Jalango Otieno kabende ote machielo nyisa ni Jael imiyo mirima kod sigana machalo koda mano to en sigana mabende nyaka wang goya ka waweyo mano bende sigana machielo mabende osemako piny jumani duto te en weche mag kanise ne waparo gima notimore Shakahola mano e higano ero mano ma e higa mabende nokalo kagisani bende dibed ni gima ne timore Shakahola nyabedo ni timore Rongo mano kalwero koda lor mar kanisa mar Messiah St Joseph Melkio kuma bende mano ji ariyo owito ngimagi jomoko mabende osel rese e kanisa no ka olore wach mar loro kanisa no kod ng'iyo kanisni makoch pachoka mane twak mabende wabiro godo bang'e e chenro mar mene wacho wantiere koda wendo marwa mabende nitiere e studio ma Kisumu oseikore kendo wabotwa kode mano kanyero Millicent Otieno mabende nitiere studio ma Kisumu wabiro twa kode ere kaka ifwenyo kanisa makoch jomose donje ere kaka ginyalo wuok to gin chike mage mabende nyal ket mag tayo kanisni mapachoka waduoge twak no ero mana bang' kinde machuok. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Egweng moro matin, kama hera en gima ler, kendo nying maber en gima duong' ahinya. Obiro kan abira some ko era ngach kubiro kan. Kuno kwadwa. Rawera moro manyo hera, kata kamano. Koro wanyalo wilo namba kwadhi. Ji duto paro kamano. Pini kawo mana mon to mon weya ni nyathini wanyalo konye nang'o. Min gi to hol gi tedo. Ina tedo ne mondo. Umi usani gweni rumo dalaka. To ka hera ochakore kind nyako moro modak e gweng' kod ng'at moro modhier.
jonyuolne ne ok oyie gi wachno kata matin. Nyathini siekonwa gi japith. Yaw. Be hera biro loyo luor mar bedo gi huma? Koso kuyo biro loyowa? Kata kotamore. To sabe na keto akuone mana kiruka. Ne chieo lokore adila mana e Winam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penja bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai keloni kod George Bati. Kik bai. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mngajum sakrista ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundakma. E higa mar 2023 piny ngima nobedo koda buok kaluwore kod gima ne timore e bungu ma Shakahola kama jatend kanisa mar Good News International Ministries Paul Mackenzie ne chuno ji obed gi kech manokelo tho moko kuomgi kama moko mane temo ringo ne ideyo kaeto ikogi e bunguno. Kane tiek kunyo liete mane ni kanyo, ringre maromo 429 noyudi mag jomadongo kod nyithindo. Noresi jomadongo 67 kod nyithindo 25. Mana jumbe mokale sub county Marongo, kanisa machielo ni e Nyong'ong manomelkie St. Joseph Messiah Mission of Africa. Tok ji ariyo mane ilamo negi wito ngimagi. Joma moko 57 noresi ka kanisa no gisani olor. Ere kaka ng'ato nyalo fwenyo kanisa makoch? Lipod Shakahola mar nono chendo kanise ikete tim karang'o? To bende odhi konyo e weche mag alama. Bende dwaro konyowa e twakni antiere koda Millicent Otieno mantiere e studio wa ma Kisumo. Imore Millicent, erokamano maduong' mar bedo kodwa e Ramogi TV odhiambo masani. Oimore ahinya Jael kachiel gi jowinjo wa mantiere mawinjo wa odhiambo makawuono. Erokamano Millicent, sama koro wang'iyo dibed ni gima timore e kanisa Marongo ni en gima dibed ni ochal gima Shakahola, magi gin kanisni makoch. Erokamano ahinya kuom penjono, to adiera mano en gima wahum nono kendo ji penjore ni to be nitiere gik maket e weche motimore Migori kaluwore gi moko manosetimore Shakahola
Koso bende nitiere kanise moko makoch mapok ofwenye nikech ing'e ni sani wang'wa ong'ong'ore e Migori kane wach Shakahola dhi karumo to kendo makoro biro. Chutho to wawacho ni ma otimore Migori ni nitiere kido moko machal. Timbe moko modwa chal gi timbe mane timore manotimore Shakahola. Kiyudo ni jogo manitiere e riwruok ni miluongo ni kanisa mar Melkio ni nitiere timbe moko wachore ni otimore e kanyakla mar oganda no maket gi gigo mane timore Shakahola. Kuom achiel kuomgi gin jogo mane osewacho ni gin koro gilema lema, kata bed ni ng'ato tuo to gin koro ok ginyalo dhi osiptal, giweyo yore ma wayudo godo thieth mag pinyni to gin gikawo yore moko ma gin giwuon giwacho ni kiselemo to lemo no oromo. Kido no ne wanene Shakahola, emomiyo ka Shakahola ne wachore ni nitiere jok mane gitweyo moro makoro kalo tong', ng'ato tweyo matundo kar tho nikech otweyo no lamo. Mago gik moko ma gore mbumbum ni Melkio kacha, gik makamago be chal ni osebedo katimre nikech ji nie lamo, ji nie tweyo, gin koro girango mana lemo makoro nitiere gik moko monego bed ni gitimo maratich gipogore go, koro gitimo magin madin gi no owacho mondo gitim. Chutho ineno ka jogo mane oresi dong nineno ka notergi osiptal kiyudo ka ngima gi nok ber ahinya, to nineno ka gitamre thieth manyasani nikech giwacho nang'o, gin kaluwore gi ratich gi chike mag kanisa gi no ok gidwa mondo rang gi kata mondo thiedhgi gi thieth manyasani. Emomiyo wacho ni nitiere gik moko matimore makoro waneno Migori machal gi mago mane waneno Shakahola. Kata kamano no osewachnwa ni ji ariyo mane oyudi ringregi ok wang'eyo kadipo nono ni ringruok mane oyud Shakahola cha kadiped ni inyalo tim nonro, dipo ka wanyalo fwenyo mago maling'ling ma pok wang'eyo kata manyocho pok oketa yanga. Millicent, ng'ato be biro penjo nikech nitiere penjo maduong' mawuok kane watimo sigana no. Nitiere achiel kuom joma lemo kanyo mane wacho ni en yie mar ng'ato maendi en kaka wan watimo chenro magwa. Bende kopogore gi mano, mana nyocha kendi bende nitiere kanisa moro Kilifi mano omaka jadolo mare magiwacho ni ere kaka itayo kanisa tionge biblos. Wacho ni en kanisa ma Jokristo to onge biblos moro amora, kare puonj michiwo gin puonj mage. Dibedi magi gin moko kuom ranyisi ma bende iwacho go. Mago eko adiera nitiere andong'e mang'eny. Tachiel kuom mano nyalo bedo ni ka ji obiro ni gin kanyakla mar jok moyie, nikech ng'eni watiyo gi kanisa sani to nitiere jok kanyakla mar jok moyie nikech nitiere gima giyie kuome kata ng'at ma giyie kuome kata puonj moro magimako. Emomiyo iyudo ka gima ne otimore Kilifi cha, gin koro gin gi puonj moro magiluongo ni mane ratich gi mane gima gigeno, to en puonj ma samoro ok oyiengore kuom wach biblos. Chutho kanise obed mar kanise manyachon kata kanise mag evangelical kata Pentecostal manyocho biro manyien gi kariwore nyaka kata ministries moko mowuok gi, chutho ng'eny gi jaketo msingi gi e muma, yani siro margi bede muma. Tiyudo ka koro mar Kilifi ne beto pogre matin nikech koro gin muma ni be ok gi kawainya. Kata kamano, kata kanise mokawo muma momako muma kaka puonj ka giyudo puonj gi, inyalo yudo ni moko kuom gi be gitiya gi weche ma giyude muma to giloko mondo timang'o, mondo donji kaka gin giwuone ma gidwaro. Kata iyudo ka ng'ato kawo kata osomo kamoro achiel ne modhi omako ni Yesu no chango ji, koro Yesu no wano kama ne Yesu odhi osiptal, koro iti dwa dhi osiptal ang'o. Koro iyudo ka puonj aina gi miyo ji weyo nono tie muma. Nitiere kata chokruok moko mag oganda ma wanyalo kata kaka kanisa ma samoro chutho gik ma gipuonjo opogore gi puonj mar Kristo kata puonj ma gik ma muma dwaro mondo walu. Emomiyo koro ichikowa kaka Jokristo ni nyaka wanon wechegi mana ka joberea ne nono ndiko. Jomoko ikwero kata ni kik som muma. Koro magi gik ma koro waneno ka emomiyo iyudo ka ng'ato nyalo bukore ni opogore kata ganyuola mare. Idhi koro idak kanyo in kendi ni kanisa ni obedo kaka nyuolani.
Koro iyudo ka mano koro moni yudo nafas mar go mbaka gi joma moko mondo kapo nono ni both to giduoki e yo makare ma chik onego bedni yiengore e weche mag Kristo kaluwore gi gik mamo madwaro kata kaka kido mamo madwaro ni mondo wadag godo. Millicent, nitiere ratiro mar alama bende nitiere chikewa ma pacho kendi. Ere kaka koro ikete ratil miwacho ni kaendie mato ratiro mar ng'ato mar lemo to kae to koro okalo kiew kata koro odhi marach. Chutho nitiere pend chike mag piny oketa yanga kaka ji onego wuothi. To kanisa kata chokruok mar oganda kata riwruok e yie mar oganda nitiere yore monego bed ni giluwo mondo gibed koyang gi ratiro ni mane yo magiluwo. Mana kaka iyudo ka chama mag siasa donge gin be gin gi ratiro monego bed ni jiluwo, iyudo koketnegi nyaka registrar of political parties manyiso ni nitiere kaka iluwo kaka gichanore chenro magi. Kiduogo e wach kanisa ka e pend chike wa nitiere gik moketi gi ratiro gi yore monego bed ni chokruok mar oganda ni luwo kaluwore gi weche mag kanisa. Achiel kuomgi en ni kiketo ji kamoro achiel, kanisa nyaka bed registered, yani nyaka gidhi magindikre, nitiere ndiko ma nyaka gindikre mondo giketa yanga gino magidwa timo, yie gima giyie kuome kata yore magidwa luwo mondo yie gino obed kare kata mondo gitim ratichgi, gibed gi ratichgi e yie magiyieno. Emomiyo iyudo ka kanise machon kaka jo Katholik kata Jangili mago kanise mane nitiere machon kata Maradwen nitiere kaka giritore kaluwore gi chike. To chike mag kanisa gi nyaka dhi kamoro achiel gi pend chike mag piny to gi ratich oganda, nikech nitiere human rights. Koro gima kanisa timo, kanisa ok nyal bedo gi puonj mopogore gi gima ne Yesu owacho. Nikech ang'o? Nikech ka Yesu no ema giketo kaka ratil magipime gik magitimo, to koro nego gitim gik mane Yesu timo. Ane pok aneno kuma ne Yesu okete ji mobedo kech ma ji otho. Yesu ne kelo ngima, ne ok okel tho. Omiyo iyudo ka ni kanisa ni nitiere moko, emomiyo iyudo ka ne nitiere andong'e mane yudo e kanisa mar Melkio ni penjo ni to nobedo registered nang'o? Obedo registered kaka gine mar ohala koso obedo registered yani kaka nondike chenro margi be luwore gi ratiro be en achiel kaluwore gi pend chike to gi kako onego bed ni chenro magi onego bedi. Koro mago gik ma pod dhi mbele, pod inono wabro ng'eyo mbele ka nikech ne nitiere andong'e moko manosebeti. Koro ento koro Melkio ni wadwa tiyogo mana kaka ranyisi, to wabro yudo ni chutho ok en kende. Koro momiyo yudo ka kanise moko nitiere kaka osendikgi maber manyiso ni kata pesa magichoko onego bed ni gibedo godo ratiro, giketo ne ji mbele gima gidwa timo. Kapo nono ni nitiere kaka gitiyo gi sadaka magichoko go itiyo kodgi nang'o, ka gidil gi ji, nitiere weche mag ratich oganda, nitiere weche mag kaka ji wuotho kamoro achiel kaka jo Nyasaye. Koro mae chenro ma kanise onego bed godo, to gin gik mipime ratil kaluwore gi pend chike mag piny to gi kaluwore gi gima Biblos wacho. Chutho Biblos emonego bed ni wacho ni kaka ji nodak kama e muma, to koro kitimo gimoro mopogore gi mano, koro kanyo wabro chako ng'e ni jogi gin gidwa bam. Ka gidwa ni ok kwergi kata ka gitimo gimoro marach ni to ok kwergi, to wapenjore ni tang'o momiyo ok gidwa mondo kwergi. To kiyudo ka nitiere timbe moko makendo gidwa timo mayombe mopogore gi kako oganda odak, nikech kata joluo kitgi gi timbe gi donge nitiere timbe moko mane ji oritorego gi chike moko mane ji oritorego miwacho ni ng'ato kotimo ni kama to koro kae ok ikal tong'. Tiyudo ka kanise gi nitiere moko makoro gikalo tong' mokalo kata mana chik mar piny kata mar oganda. Koro magi gik ma warango kwa yudo ni jogi ok dwa somo muma, tipenjo ni ang'o momiyo ok dwa somo muma, be gin jo Kristo adiera? Mar ariyo kichako yudo ni gin ka gikier to ok gidwa nokwergi, tipenjo ni
Ang'o momiyo ok gidwa nokwergi? Ichako iyudo ni gin gigeno kuom dhano, ok gigeno kuom Nyasaye. Nikech iwacho ni jatendgi no kik imul jatendwa no, mano ng'at Nyasaye, to samoro moko kuomgi kawo ng'ano kaka Mesaya. Kisekawo dhano miketo kaka Mesaya, mano koro nyaka wapenje ni mano koro ibayo. Mago kanise ma waneno ni ang'o? Obayo yo. To mabende ng'ato bo penjore, aneno ka sawa bende dhi, adwa ni wedwok penjo moko ariyo ka watieko. Joma ntiere oko thothne fwenyo gima rache kanisa no, kendo digomb ni mondo kata ken wat ni moro mantie, digomb ni mondo igole mondo koro owuog e kanisa no. Inyalo konyo nade? Nikech in ka inoko tineno ni ntiere shida, ng'ama ntiere iye to wacho ni anantie makare. Chutho en wach matek ahinya. Mokwongo, chongi gi lo ilamo ne ng'ano, nikech Nyasaye to jang'uono. To lamo konyiso ni lamo kiling, ilamo tipuonje, nikech mokwongo kiseyudo ni giwe muma to koro kete machiegni ilombe, nikech gima samoro wajatimo marach ni kwaseyudo ni jogo donje e dinde machalo kamano ma waneno ni gibayo to wakwedogi. Kata samoro kokwedogi to wabedo mager kuomgi, wachako soko weche ma waneno ni richo kuom gima gitimo no. Chutho samoro kidhi gi yorno to nyalo riembo ng'ato. Koro mokwongo walombgi, nikech Kristo wacho niya, waluonggi gi hera. Mar ariyo, jogi donje kanisa ni nikech nitiere gima gionge go ma gineno kanyo. Sani piny tek, ma samoro wacho ni aonge pesa madhi hospital. Koro kosenyise nitiere puonj mosepuonje ma omako mopong'o wiye. Koro in kidwa konye to ketne muma kitemo yaro ne weche mopuonje go, ilerne. Nikech samoro iyudo ni koro gira gik ma ng'ato wero, ng'ato wacho sate tiyudo ni puonj maduong' manie iye onge. Koro in ka in gi puonj mar Biblos, iwacho ni in itero ne adieri mar Biblos, to nyalo konye. Mar adek, ji aina gi iyudo ka gin gi luoro mang'eny, nikech kata luoro to ka wuok ka we kanisa ni donga dhi tho, to koro ji wejowa gi muma, nikech buk mar Timotheo 2 wes 1 2 Timotheo mar 2 chapter 1 verse 7 wes mar 7 kare 1 wes 7 wacho niya, Nyasaye okomiyo wabed ngoche, to miyo wa teko gi rieko to gi ritruok. Koro waywayo gi wach Nyasaye. Koro nyiso gi kik ibed maluor, kata kiwuok ka Nyasaye pod ni kodi, nikech Nyasaye ok ochuno ni nyaka ibed e kanisa achiel ni. Omiyo koro itemo nyiso gi ni tin dong ineno gima Nyasaye momiyo ji rieko, kata dakteche go dong Nyasaye momiyo gi rieko ma gikelo go yath. Koro tiene niya, watiego gi, waywayo gi machiegni, wayango ne gi muma, to waketo gi e hera. To mano nyalo miyo ng'ato pache lokore. To kwa dhine gi gang'enge to wabro medo riembo gi. Mogik, kikiling, kineno ka gimoro dhi marach machiegni kodi, kikiling aling'a, nikech kiling to kara kamoro kiwuoyo to wuoyo ni no, wach miwacho no nyalo kelo konyruok. To ling mari no tiene ni, wach ni no tiene ni inyalo dhi kata mana e bad sirikal moro ma koro ne ineno ka koro konyruok ma wayudo Migori ka otimore nikech ng'ato no wuoyo. Kikiling aling'a. Erokamano ahinya. Maendi tadwa ni duok na gi dakika 1. Joseph mawuok Ndhewa, ipenjo ni ere kaka wadwa lemo nikech jotend kanise motuchgi onge puonj malong'o. Koro waywe dala kik walem koso watim nang'o, nikech koro sani false preachers are taking advantage. Ing'eyo ni false preachers ok ochakre kawuono. To mokwongo ni weche mag Nyasaye kata weche mag din kata mag roho en e kind ng'ato gi Nyasache. Samidhi kata mana lemo chokruok mar oganda, muma emo ndiko ni kik ipogri gi chokruok mar oganda. Zaburi 133 wacho ni mano wach maber manade ko wete obet kamoro achiel. Ing'e ni bedo kamoro achiel no tiende ni konyowa mondo ibed gi liet mar Kristo, to ng'ato bedo gi liet mar Kristo to wajolore. To kibet kendi to yot mondo ilwar. Kata kamano, kikibede chokruok mar oganda ni ini iwuon ok idwa somo muma ini iwuon, kindi gi Nyasachi, work out your salvation with fear and trembling. Iwacho gi dho ngere, iwacho ni yani warruokni ini dwati ibro rita warruokni gi lemo to kitomo wang' Nyasaye. Ok dakwer ng'ato ni kik owe dhi kanisa. To chokruok moro amora ma intiere, iwacho ni wabong'e gi golemo ma ginyago. Omiyo nyaka ipenj ni to lemo ma jogi nyago ni en olemo matera e polo koso mainya. Mar ariyo, en olemo makonya, nikech ing'e ni kata kanisa kata joote mag Yesu
to gineno ka ne gikonyore ka ng'ato nigi law achiel to miyo nyawadgi law to in ng'ato kiro ni en okawo mana kuom to en mochiwo onge omiyo ok dawach ni bede ot oyo kik ibede ot to many Nyasachi in iwuon kindi gi Nyasaye ing'eyo kanisa en chokruok mar oganda en gino koro nyaki non ni to chenro mar kanisa ni to siro mare en ng'a ka siro en dhano to ringi many kanisa mochung' kuom Kristo mogeno wach Nyasaye masomo muma kendo nono muma kendo gimanya dieri kaluwore gi teko ma Nyasaye gi teko mar roho ma Nyasaye nochiwo mondo konywa e weche mag chuny. Kare kabisa, erokamano ahinya Millicent Otieno kuom ketonwa ler matut ewi weche gi eki mag alam kanyakla kod din mabende mana kaka iwinjo ka wacho ni luri kanyero gi gik ma ondik e Biblos kik luwa ni to ng'ama yalo timo gike to Biblos bende wacho gik mamoko mopogore. Erokamano ahinya Millicent Otieno mabende watwak godo e chenro ni mar mine wacho kwa duogo to wadonjo e Pau 2K. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amina. Dial *811*414# to get msamaha wa dhambi as your skiza tune. Timba dhula ma Posta Rangers oloyo Murang'a Seal gonde deko mario. Tuka dhula mar lig maduong' pachoka tugomo tuge Pau tuke ma Machakos. Murang'a kod Posta no yengo gond jowetegi e half duto etugo magonde ne opong'o. Kibwana 1-2 imekubali. Felix Olochimboya, Felix Olochimboya, counter attack nzuri amekataa. Wilson Gamau, bado second ball. Vincent Wasambo crucial. Kabla kuko jameza atapunja mtama. Ameshambulia kipindi cha pili John Kiplangat. Leta cross na riparaza kwa kichwa. Anapangua bado anadaka tena. Oh! Joy Rungu Waithera. Mfalme wa Murang'a King Joe. Nat. Kinalipata kadi huenda ikawa ni Kiplangat. Michael Owen! Nilisema huenda akafunga bonge la goli. Anasema why always me Owen. Felix Oluoch Mboya amefunga goli lake la 7 la msimu huu. Joseph bado upo. France. Wow! Samuel Molo Pamza anasema yes. Yule Kunia Kiba Brian Marita.
Lek mar Junior Starlets jotuk Kenya manyiri mahigi ni piny mar 17 doke tuke adhula mag piny mangima ogore Luanda to Cameroon logi